motivation hospital. E gik moko mane kwano nwategi. Ng'ano makoro dwa bet godo piny mondo mi ugo mbaka koso wach mar mbaka koro rum. Nikech ma odiochieng' mar adek makoro mbaka uno chal ka gima ok nyago lemo moro amora. Udonjo to uketho rum. Anyisi ni kawuono ne wadhi e meeting to ne wayudo mana okil kamaloka emoketnwa ka. Ting'eni mano chalo nga joma nodhi e court. To gini judge nomiyo dogolo order mar jok man gi decision making e wechegi. Nowacho ni head of public service ni mar en ma head of staff te mantiere civil servants. Nogolo wach mar cabinet secretary mar finance ke chen mung dilige wach mago momgi. Nowacho wach mar ministry CS health gi CS labor mugero wach mar kotu to gi wach mar FKE. Koro sama bochopo koro gi yae ng'anyo to gini luongo wabed kod gi piny. Lakini sama pod gina ng'anyo ni e wan dhi kod gi ng'anyo. To koro gubro bete ng'anyo nyaka karang'o? Ng'anyo koro sirikal oseng'anyo gini abiriyo. Wan ko ng'anyo ndala biro kawuono. Pod wan gi dala mang'eny, wan kada giga kwa nyadhi nyaka giyie ni koro wach nyaka losi. To jopiny ma ywak ni gine magihinyore nikech gine magiero jotelo. Jumbe mawacho ni gihinyore ma lakteche onego duog hospital mondi eka koro gimany mbaka nikech jomoko bende nitiere manigi chwanyruok moro matin gi sirikal to gitiyo atiya to mbaka bende dhi mbele. Uno ok une ka unyalo tiyo to mbaka bende dhi mbele. Ok bi dhi mbele nikech wang'eyo wasetemo igni gi te mondo obed gi mbaka motamore mose nyaka od do makata wach ma do golo gelo. Koro sani nyaka warewre kod gi ng'anyo ma koro sama jopiny mano yiero gi ong'eyo ni wach ni koro tek koro nyaka walos piny to wana bed piny mondo wawinjre. Okay. Nitiere mawacho ni yie gi jo lakteche ma dhi e ng'anyo kaendi lakini gitem gimany kaka ginyalo ore matin. Be un gi yie mar orruok? Wan waore kabisa kata kama wuoyo gi horruok kabisa. Onge mana Davji. Ramogi TV mos na jagoro akwayo ne changa mapiyo ma asiro ng'anyo margi no to giwacho ni mondo lok eto wacho ni mondo mi ng'at machielo tich luongo ni Dr. Evans Kidero mondo mi tich. Udwaro ni mondo ng'amochung' ne duol mar thieth men Dr. Susan Nakumicha. Udwaro nang'o bed piny koso udwaro no wuogi nikech nitie joma osebedo ka wacho obedo kod piny lakini en gi miriambo moloyo adier. Ting'eni onge gima lit kibedo piny gi ng'at man gi winjo mapiny e weche motimo ma en onyabedo nonyiero kodi lakini e bathu ka otimo gik mahinyo mano mana yudo kuome ni mar wasebedo bedo kod piny ndalo mang'eny kata higa mokalo nobedo kode ka piny madhi made par. Koro kibedo gi ng'ato piny lakini gik mo plan di hinyo yudo ka koro mano gima ber nikech nyono bedo kode piny to kawuono kwa chopo ero kare en owuoyo kodwa to kare lwete moro ni chwa mapala. Ne utiyo gi lakteche moko ma timo gik moko ma idwaro chenro mapiyo miluongo ni emergency gi dongere. Mano chenro ma pod dhi nyime sani koso koro sani udhi chungo gi. Sani gichwonge gi agreement mar bare minimum services osiptende. Anyalo wacho gi adier ni kapok wigni orumo onge daktari mobedo osiptal. Kapok juma ni rumo. Kawuono ne wan gi matima ne nitiere Kenyatta, gimoko matima ne nitiere MTRH, lakini banka ne gineno ni kata gin msachigi msara magiyudo choma aoro ochomo nam. Neno ka giwacho ni gibe giwuok koro. Koro wadwa wene sirikal mondo thiedh ji. Mondo gikaw tijni gitim mondo giyie ni kata onego bed piny wawinjre. To jopiny madhi hinyore. But jopiny nigi teko. Jopiny wan gi ng'anyo mokedo chieng' tich abich. Madwa wuotho kowuok e NH to wabiro Ministry of Health to wabiro Treasury to wadhi Parliament. Kan tija piny adier ma winjo kan tie inyruok ma chalo gi ma winjo ni obiro kodwa e ng'anyo ni. Ni marwa di gino olos piyo piyo. Ka koro wachimo kumotieke mbaka ni ndi Davji. Bende tiere gik moko achiel ariyo adek e mikwano nwago miwacho ni ka sirikal otimonwa achiel ariyo to wanyalo weyo ng'anyo ni mondo wang'e ni adier gi yie mondo wabed piny. Nitiere gima donge luongo ni reducible minimum. Ang'o modwaro minyalo timnu mapiyo piyo. Triva gik mandiko kaka gin 18. To makwano gin mana 4 kende. Mokwongo odwa ni dakteche mano olonyo gi oter mondo ti. Odwa ni pesa ma gin gopo ma gin go mar igni 7 no ochule kaka chulo gowi mar Euro bond kata kaka chulo pending bills counties. Wadwaro ni health cover ni obedie pe kod wabede godo mondo kik wathagre. Wadwaro ni osiptende obed gi yedhe. Gin magi moko 4 gi kende. Kaso ni dakteche matiegore e postgraduate okony mondo tiege odhi konyo jopiny. Koro sani uchiko ng'anyo moro machielo kendo. Wane ng'anyo sani. Wane ng'anyo ma obido gi tich. Udhi ndara koro. Macho koro mar demonstration. Macho wadhi timo tich abich.
kasto bachako timo wik manyien apani diriyo obo medo kwa dhi lakini mang'eny obo dhi gi sufuria nikech apani gik mibayo bag ng'eyo ji mang'eny. Kawuono nwaneno kugo mbaka kawuono gi jok moko manie kidienje mopogore duol mopogore mochung' gi joma chiwo thieth. Gin be koro gichung' kodu ni gin be gidhi e ng'anyo nikech mago koro oting'o clinical officers, oting'o nurses, jogo te manyiso ni dhood hospital idhi lora chuth koso koro en nang'o. Ng'anyo wachako lakini kata gin kaka koro kawuono ng'emane giriere lakini kata nwacho adier ni mar pesa modwok piny mar dakteche ni kata pesa nurses bodwok piny, pesa clinical officers bodwok piny, magi odwok piny gi about 50%. Koro lit ni en ji 10 tie gi lit nido ka cost of living odhi malo lakini mshahara matin michamo cha ochako dogo mai. Ka koro watiyo gen wach mane madang' ing'is jopiny koro in kaka jagoro. Wach mar thieth en right for every Kenyan. Sama dakteche ng'anyo kama ok wang'ayo nikech wan wegi nikech daktari kondiko hospital en konyi mondo kik bed gi line mang'eny, konyi mondo kik idhi hospital mar private mondo itiek pesa te ius lo. Koro konyo e wach mar ng'ayo ni mondo sirikal mag MP manoyiero kacha, governor maniyiero kacha, MC maniyiero kacha bed accountable. Kara ker manoyiero te manoyier ni te jomoyiero te gi ong'e ni wach mar thieth onego bed wach ma muhimu. Mano kene obo konyo wach ng'anyo ni. Ka koro watiyo gero kamano ahinya Dr. Davji.